Amen. Nyingi Yesu wer mamit mabedo wer kanyo kod nyadendi Tabio Danga. Wamedo pako Nyasaye, wamedo dendo Nyasaye, wamedo tingo nyingi Nyasaye mali cheno ni mar injili kalo. Koro kamoro moro wabende intiere pod wamedo rwakini machiegni. Ageni intie jogo ma samoro owuok e kanisa, agie kinde ni kendo koro giyawo TV kanyo mondo wawinj wach maber mabende Nyasaye oseoro godo jatichni. Adwani mondo kik aketh kinde mathoth ahinya. Ageni intie ji mathoth ahinya mamedo oro ote machuok e namba mar 2 wan kod Ishmael Onyango wacho ni en kodwa kae. Aneno ote mar Vini Master kawuok Kisumu. Wan kod ote mar Makrin bende wacho ni agone Nyasaye erokamano kuom rito familia na kendo akwaye ni mondo omed ritowa. Erokamano ahinya. Aneno ote mar iluongo ni Ramogi rieny maler ahinya e gwenge mag Ombei. Mano Joseph wacho ni ogwedhore mathoth ahinya. Victor kawuok Wire bende wacho ni en kodwa. Aneno ote machielo mabende anyalo somo mogik kae. Okay. Josephine Akoth bende wacho ni en kodwa kae kod Laudia Otwande mar Ndhewa kachiel kod ji mamoko mamedo oro ote machuok e namba mar 2 kod Facebook page mar wakacha mar Ramogi TV. An ko jat Nyasaye kae mabendo ikore mondo mi waneno mare kendo wach maber mabende Nyasaye osetime ngimane mondo wan bende wajiwore kanyakla kokalo kuom neno ma jat Nyasaye osebiro godo dweche makawuono studio kae. Jat Nyasaye mano mapiyo nyalo fulori bang'e to wadhi nyime kod winjo wach mabende Nyasaye ori godo ka odiochieng' makawuono. Amen. Erokamano Roda gi Ramogi duto Royal Media Fraternity agone Nyasachwa erokamano mar loso thuolo ni makende mondo bi alosie kod oganda masani neno Ramogi. Ramogi ang'eni ji nitiere kendo Ramogi choponwa ote kamoro amora mantiere. Wach mar Ramogi osechopo kuma bor kata sani kama ntiere kani an gi nyathi mantiere US and ang'eni sano neno gima timore kuro. The family mar Abongo gin US sani gineno gik matimore te. They called me okinyi ma kabiro ka kaginyisa ni kabiro ka tabed kod chir mondo puonj oganda ma samoro omoke magi. Nyinga en Pastor Dickens Otieno Molete, an wuod Molete, gi mama Jennifer Otieno Molete, all are the late. Giduto gise dok kendo giyweyo polo malo. Chieng' moro an mondo wadhi wanegi kuro. Awuok e dala mar Sakwa Bondo e Siaya County. Dot moro matin iluongo ni Kamayuje. Kawaro Village. Dalawa en Maranda School. Yes, kanyi mawuoke ang'amo kuo ahero Yesu en jawarna kano chopo odiochieng' ma tarik it was a Easter holiday apani dwe mar 4 1994 napo ka jawaro romo koda ko kawinji injili ka ne od math. Yes, kanyi mane jawaro rome koda. Koro anok no yalna injili monda kuo to injili kora ayude ikuo. Amen. Yes. Injili koro yudo e ikuo. Yes. Amen. Nyasaye mondo koro gwedh ji duto mobet mochiko itgi mondo winj wach mar Nyasaye ma samoro biro go ka mondo akel jo mawinja. Amen. Wach ni nyalo konyo ng'ato, wach ni nyalo konyo dala, wach ni nyalo konyo miere moleo kaka bede na leo no. Nyasaye mondo gwedh. Amen. Jesu Nyasaye erokamano ahinya kendo wadhi adhiama piyo mondo koro walosi kendo igonwa mbaka kanimana matena. Odiochieng' makawuono wadwani mondo wang'e Jesu Nyasaye en jalo mabende Nyasaye nogolo e kong'o. Wach ni e kong'o. E kuong' kata e math. Nyasaye nogole kanyo kendo odiochieng' makawuono wadwani mondo wapuonjre nikech iyudo ka rowere mang'eny kinde ni kata joma dongo mang'eny ahinya samoro ng'ato lale kong'o, samoro jonyuolne oselamo, samoro jonyuolne oseloso kode to gine ka nitie pogruok moro amora. Koro odiochieng' makawuono wadwani mondo Jat Nyasaye ilerwa mana matin kaka mari wuoth mari nobedo gi kama koro Nyasaye nogoli e kong'o moketi koro jadolo kendo sani nyalo puonjo joma moko mondo wajiwre godo kanyakla machiegni. Nyasaye otimo hono maduong' ahinya mondo abi kama datim neno. Kinde duto abedo ka yalo wach Nyasaye. To kawuono ayudo thuolo mondo atim nenda. Nenda anyalo timo ma kata chieng' podhi. To adwaro kawo thuolo matin
mondo achake kama tin mondo joma winja nyalo yude konyruok ka nachalo kod kaka kora chalo. Nyasaye mondo gwedh ji duto mondo wachik itwa mondo wawinj wachni. Ang'ama otegno sani nikech asechiemo higni 60 to achalo ng'ama pod higni janda 18 nikech wach Nyasaye masamoro nodonjo kuoma. Adwa chako katieko skul, ok katieko skul, katimo form 4 skul ok rum. Katimo form 4 to gima nyalo timo ne onge. To mama na nen a single mother ka wuonwa nosetho. Koro kaka nanyalo dhi mbele gi skul no kanyal to ne koro wadwaro yore mwanyalo yutogo. Ma en go maka, en dhi puro ne ji beto ne ji, wachiegni gi maranda skul, samoro wanyalo dhi to wakawo keche moko e skul kanyo to wabeto timiyowa pesa. To ne an kod a lot of depression nikech my brother manelowa bende ne ose join form 6 form 5 mondo koyud kaka odhi e university. Koro naweyo thuolo mondo som. To magi ok no chopo kinde moko manera moro koro kawa mondo wadhi wakuny goldi e sakwa kono kamoro ni Kopolo e dala machiegni gi Waguso. Koro wakunyo goldi Kopolo to wadhi Waguso. E goldi kae ema koro aneno ka pacho chako lokre nikech warego yudo pesa ni moro matin. Warego pesa ni to waloso pesa, to pesa ni rumo kanyo ka wadonjo ga e kong'o gi timbe mag anjao mopogore. To gima duong' ahinya ni kong'o ne koro lokowa koda nera ni te kod joma yudo kanyo. Kong'o ne lokowa koro ndike, oriembowa kako hero, owuotho kodwa kako hero. Ma wadonje kong'o no kiny gokinyi to pesa mane wayudo seti mang'ono oserumo. Ok nanyal paro dala, ok nanyal paro kata kendo giri nikech bende pod koro ka high school pod atin. To napono no ka watwa moro mabor ma nyamin mama ona nyiek dan gi wado no bor. To napono no kama mama no biro to onyisa ni Dickens okadwar ni mondo ibed ka, wadhi Nairobi. Abedo kakunyo gold higa achiel gi nus. Koro kabiro Nairobi ka higa mar 84 kadhi rumo to otera e college. Atimo tich manasomo mar printing, a machine operator mar printing. Koro kotera mondo asom to kong'o cha bendo chako luwa Nairobi ka. Koro wan Nairobi ka to ayudo pesa na mo matin kata komia fare tawuotho gi tienda tadhi e college, omiya lunch ka chiem mondo ang'o yud gimoro ma ng'atim nadi ma ng'amadh gogo ko godhiambo. To katieko college to ayudo tich. To kayudo tich kong'o podo siko koda. E 1986 ema kongo yude tich katiyo gi Kenya Shell. To kayudo tich to ichula pesa, to pesa giduto rume kong'o. Tagone Nyasaye erokamano ni kata ne kong'o ni luwa to ok nanyal dok chien mokatiyo nikech it was a profession manatimo makoro ne nyaka chuna nyaka tim. Kendo na ng'e kendo na winje maber nikech tok mano tatimo koro technical machine operation. Koro anyalo loso machine matiyogo, anyalo konyo omiyo anyalo wacho ni roda kong'o en gima rach. Anyalo wacho nikech anyalo flashback. Koro mo higa mar 88 to Nyasaye omiya dhako kapod ane kong'o ka. Kanye ma koro kong'o chako duanya ni chuth. Kakoro ayudo dhako. Mano nyawiyoma, nyako majaber, nyachianda, nyako musiepna, momako bada, kata ninde mtaro. Tubiro mokawa moluoka, muketa otanda. Muchako chiewa gokinyi, moolna pi machaka luokra machaka wuoga dhi tich. Dhako maber nyachienda no, dhako malich. Omiyo an pod wan kode nyaka sani Nyasaye pod oritowa. Nyasaye notimonwa ng'wono, pok wayudo kata nyathi. To otimo magi te, to jomoko bende seme ni ai kuom ng'ani jakong'o. Omiyo kong'o noloka ndike
e higa mar 88 nyaka 90 ka koro wayudo nyathiwa mokwongo pod an mane kong'oni kata nyathi osiepena ema nyalo solo pesa migologo mamani e osiptal ka samoro kinde no iluongo ni cost sharing ma nyathi odak e osiptal na gin twins gidak e osiptal dweche adek giya ka gidwa wuotho nikech pesa pod onge to pesa to atiyo tayudo pesa tadonjogo e misiko mar kong'o omiyo ok dawach mang'eny kong'o lich siepena anyalo wacho ni gima kong'o timo ne dhano gima kong'o timo ne dhano omiyo abiro e studio ka mondo akony jomoko ma samoro ni e midhiero machalo kama Nyasaye mondo timie hono ne ng'at moro achiel mawinja ma samoro nolewo kaka lewo samoro in gi nyathi ma samoro bodonje kong'ono ka kilos gi nyathino bende onge inyalo winjo wachni to wamakuru Nyasaye motegno mondo Nyasachwa ochung' kodwa to mama na to ne lemo kinde ka kinde kendo nonyisa ni ing'e ni nyathi makayo nemo mawacho ni chiwo ne Nyasaye omiyo in katimadho kong'o in tadwa na chiwi ne Nyasaye omiyo wach dolo nochakre piny ka minwa puonja ni kata ka amadho kong'o to nyathine makayo to nyako tim nade nyako chiw ne Nyasaye matine Nyasaye koro lamo mar mamana bende ne nyalo konyi jadolo kendo kaka iwacho lamo mar mamani nitie jonyuol mana kaka nwachako nitie jonyuol mathoth ahinya ma samoro kinde ka kinde gilamo kendo gidwaro adieri mondo nyithindgi mondo obed moriere maonge ni gidonje kong'o ahinya to gin kod wich bar nikech en lamo ma gilamo to gin ne lokruok to jadolo mana kwadok chien mana matin inyalo nyiso wae ni in ang'o mane rwaki e kong'o nitie jomoko ma wacho ni stress akiani gik moko timre kama emomiyo adonje in iwuon ang'o mane miyo kori chako madho kong'o nikech iwacho ni chien no kimadhi to kako ritieko klas 12 eka gini chakre ang'o mane miyo kori chako madho kong'o ne koro ayudo pesa mo matin taneno kaka mama bendo dak to ok nwadak maber ne wan koro wachandre anyalo wacho ni kisungu luongo depression akiani depression en angudho luo paro mang'eny kod pek mar ngima ne ok wanyal yudo konyruok kaka onego bed nwayudo koro napara to bende gosiepe nera the late manotera e kwareni mar kunyo goldeni en bende nochangia mondo adonje wach nikech eto ready nomadho kong'o koro ka wadak kode ng'ini kumodhi kunye gold kata ka midaki malongo bende onge waninda kamoro kuonde mwaninde kata ka jokong'o ge mwaninde ute mag jokong'o ge ma kwasedhi to waninde to pesa bende gigole fukewa to bende rumo te kiny wachako kunyo manyien jadolo aparo ni producer nadwaro winjo ler moro kae nikech nitie odiochieng' mane wasekelo janeno moro be e wach mar kong'o nikech samoro wadwaro ga ni wawinje neno mopogre wach mar kong'o ng'ato ng'eyo wacho kaka nodonje to gi kaka nowuoke iwacho ni nerani bende nochangia mi idonje kong'o mane wakelo be nowacho kamano nergi kora kiani nerni wagi nitie kaka wasiko mana ni samoro giketowa kamarach to ne jogo ma bende samoro dak kod ner gi moro to inyalo wacho ne gi ang'o nikech iyudo ka ng'enyne en samoro ni anyuola na nyathiwa moro ema oketai nera ema oketai anyalo wacho ni nera no oketa nikech an baba na ne madho kong'o to ok noketa kong'o wuono to ne madho kong'o ma samoro an miyora nadhi anyiew kata ka pod an e primary school tiyora gi chupa mar tritop machon cha ni mondo adhi anyiew tabiro go nyaka e dala ka to an to kamadhi lakini kane atieko school ma koro aneno ni abende koro aromo duonda bende koro wuo to ema kako nera ni obiro ni wadhi wakuny gold to ka watieko taneno kumetho en gi chupa nyaka ofuke kata okunyo to metho koro abi aneno ni mae e laini maber to kosemetho to koro ratego kumetho to ratego jadoli wacho ni kapok ometho to koratego kapok ometho to be ok iwinj kata duonde to kosemetho to onyalo kata luongo ng'ama ni 10 meters away to owinjo gik mowacho to kapok ometho to ling'a ling'a nogo na mbaka to kometho metho ni koro kiwinjo duonde koro waben waneno ni kara kong'o ni nyalo miyo ng'ato teko moro
kata oteku moro minyalo loso kod ng'ato. Jadol, erokamano ahinya. Kata ka koro wadhi nyime, kata ka duoki e chien matin. Ng'enyne samoro jomoko wachoga ni kong'o ma bende nitie anyuola ni en mano ma inya wacho ni inherited koso mohor ma king'iyo kwaru moro cha ne metho, baba ni metho, ng'awa ma metho. Koro imbe king'iri ka inyisi kata weche gi tiwacho ni wan jodalawa ne gina jokong'o ma be kinyisa ni awera go to ok nyalre. Mae marwa ni noor, marwa ni en mar dala. Inyalo wacho ne giang'o kawuono kata kapok wadhi nyime mondo wawinj kama lokruok no bedo koro. Atamora wach moro achiel ni kong'o ok or. Kong'o samoro en gima ng'ato wuon oparo ni mondo timgo gimoro. Yes. Kolore kod kaka an nanyalo chako madho kong'o chon kata molo kama nachake no. Nikech kong'o ne nie dala kendo ji mang'eny ne biro to metho, thum bende oketi imielo kanyo, to mago ok nadonje ma tieko form 4 ma chako tijena matindo tindo. Koro gima ne keta kong'o ni nikech aneno ka ng'ama madhe wuon odonge ne madhe to ne japuonj to odhi adhiya skul to be omera to ok nagomb kaka wuon watimono. Omiyo ok anyalo wacho ni kong'o onyalo wuok e anyuola kata ng'ato oor ne ng'ato. Jomoko tinde kawo ni oor ne ng'ato. Oor ne ng'ato ting'a maduong' madhi e kong'o. Mago jomonego losgo mondo giwinji sama loso kani, giwinji ni kong'o ok or. Kong'o ng'ato donjo kokawo okang' kende no wuon. En gi pesa monyalo methogo, to odhi ometho mondo ang'omo mondo timre. Yes. Erokamano ahinya Jatich Nyasaye. Jatich Nyasaye dagi wach mar no or ng'ato ng'ama duong' ma ong'e ang'eya ni ma to atimo to samoro ok en gima kare to atime to be mondo mora atime kamae. Amen. Jadolo, wasud mbele matin. In kama koro ni chope, wadwa ng'eyo kama koro ni chope ma lokruok obedo. Mikawo okang' mar ni koro kama ichope ni to koro kidhi nyime kod metho nikech ka wadok chien kata matin iwacho ni nyithindi onyuol rude. To kata pesa mar gologi osiptal. Pesa jatini yudo to in paro mani dhi nyime kod metho. Mama koro nyaka ji chokni kata ji asol ni pesa moro. Kanye ma koro ni chope, Jadolo miwacho ni ka to koro nyaka wakete giko mar wach kong'o ni kendo mondo ngimana mondo obed makare. Yes, Roda, e wach mar kong'o kaka asewacho, higa mar 90 ema nyisi ni onyuola nyithindo ma rude ariyogo. To ne tek kabisa. To Nyasaye be ne jakora nikech bang' kosenyuola ariyogo 91 ba chaka yudo nyathi moro. 92 ba chaka yudo nyathi moro. To pod amadha kong'o. Nyithindo koro nitie ka 4. To pod koro ka siko e wach kong'o ni. Koro ka nindo oko maber ma kata koth goya mtaro kucha. Gima ne konya ni ok akwal gir ng'ato koro ji ok ne nyalo yuda kata magoya oko kata mahinya. But giga mane an go adong makata samoro long osegony adhi kod inawe ot kanya chienda kawa mano jaoda mageno okawa mutera nyake ot moluoka. Koro kae ma koro en beto no eto no lemo gi kanisa mar hera. Emadwa penjo. En no lemo gi kanisa mar hera. To jo kanisa go be ka yude ot to gin bende adhaw kodgi. Akoni ang'o mudware oda ka? Ang'o mudware oda ka? Donga semi uda ko lem go uru. To kulem kumuleme. Oda ka manya kubedi ana uradwa nindo. Koro abira golo gero kod jo lemo. To mama ni ok no we lemo. To mama monyola ajeni nyagalo bende ok no we lemo. Nokoni nyathina kata kadhi dala tamadho kong'o ni nyaka dala. Makata pesa ma an go rum kapok mama chamo granduru. Koro wacho ni nyathina an kata madho kong'o to nyaka achiwi ni Nyasaye. Mane wach mane mama koro siko go. In nyathina makayo nyaka chiwi ni Nyasaye nikech mumo wacho. Takone mama to en mumo mano kiyela mumo mano. Ni mumo takia Nyasaye mono wacho ni nyathini makayo nyaka tim nadi nyaka chiwi ni Nyasaye. Koro kae makora chako bede ni to gimatimo ni bendo ber. Chieng' moro achiel kawane holiday mar Easter 1994 wi ok nyal wil gi chieng'no. Kadhili mosiepna moro Aga Khan ko tuo okonyal tayudo ka jo lemo moko koro lemo ne to jo lemo go mako lwete ni yie ni Yesu ruoth yie ni rese ruoth to ng'ane ok ne nyal kata ting'o dhoge boko no nyal loso na po
ka duogo ka aneno bwana ni ta duogo kende baka mamethe kore kwa nyiewo kongo chiun en advance tadi ka par kod abich wayudo pesa wan go fuko koro wabet ka mondo wamethi to wametho koro mosa uchero tieno koro ni ji dwa wuok kada dhi mielo thumori lugo ni loketo mawero ni you must calculate koro akoni pinyni rumo osiepna mo wadhi neno iting'o bade malo ni Yesu ruoth na we jogi e baka ma wuok ka we kada kongo manyiewo ma weyo kanyo ma ringa dhi e ot kana chope ot to jaodo penja ni to iwuotho nade gotieno ni kineno adak kamoro Mathare North oruma kanyigo eji tata kala to ka chopo takona dwani dhi olemna awinjo nu lemoga adwani dhi olemna to tera ka jadolo modi luongo ni Moliuda Sembo sani en bishop notiyo gi Ministry of Health sano se retire en bishop dala Moliuda Sembo no mako bada Moli no lemo chakre sa uchiel no nyaka sa paru kinyi ko lemona to gima no lamo mana winjo kata na mer to no lamo mana kongo mondo kongo yugu wugi kuom nyathini min giwacho nodwa notine Nyasaye to nyathini umoke kongo nya chienda no kawa motera kaka na donjo no wuoche na onge go sati na onge go no miya leso ne matimo nadi ema umogo kora okomia krananga to tera nikech akase no tera ka jadolo to tera ma lemo mo lemna kine den chingeso kine gi Jumapil na wuoka bie kanisa be wuda Sembo ne manobiro mokawa onyo Bishop Moli anagone manairo kamano ni no yuda ka moko to nadhi mayuakne kara Nyasaye inyalo manyi nadhi mayuakne ka ane ode otodake ruma chiel awi adake ruma chiel utieno no en gi jaode tata dhi mundo lemna amen jadolo ipenjo ni chakre ni we chupa iwe mesa kupong poki gombo dok e chupa ni mesa mopong no joma nawe chupa ka ema manya kumantie nikech gineno ka ngima noti benadi olokre wuoyo duogo marabuor ma wuoyi koro nyalo rwako koti ne moro anyalo nyiewo lepa nikech pesa to nayudo koro machato ne anyalo wuotho kata mana ka Mathare North nyaka ndaso leda gi tienda kendo achaka duogo gi tienda to ka duogo tadonje kongo koro kata wuoche obam awuotho mna gi sol mar wuoche nikech ok na onge pesa an go to donje kongo koro wachni ne mane chando chunya omiyo kane kata ni joma na we kongo gi joge te we ng'eny gi osetho o wuda Juang Eric musiepna masana no ka pod gi masani retired from KBC en masani pod en musiepna sani pod ngima modong no lal jadolo kamana inya kendo kuom kaw thuolo mari mar bedo kodwa ka odioche makawuono kende miyo wan neno mari ageno ni opuonjo ng'ato mago mane ok beyo kod mago makoro sani beyo e ngimani iwacho ni sani rabuor kendo sani nyalo nyiewo koti ni moro sani koro kinyal wuotho kod wuoche ni ma iwacho ni solo rumo nikech koro ing'eyo mano monego itim king'iyo kamera ni jadolo mondo watieki wachni mana mogik kuom dakika moro achiel wachni mogik miweyo godo joneno kod kata jonyuol ma bende samoro kale pek mar lamo ne nyithindgi to nyithindgi pok olokre wachni mogik kuom dakika achiel to imose jomoko to walura gima wacho maduong' ahinya ne jowinjo ni kikwa ol kod lamo to samwa dhi lamo wach moro nitiere ndiko ni ka Habakuk lemo kendo rito duoko muwuok kuom Jehova Nyasaye to Nyasaye nonyiso Habakuk wach moro achiel kapok agwedhi to ndikane fweny moro mineno mondo iket mondo jomoko ne mae mobiro biro e studio ni fweny ma ji nyalo yudo kuom kongo kaka orach kaka onyalo rundo dala kaka onyalo rundo ng'ato to Nyasaye nonyiso Habakuk wachno ndik fweny kata kilemo na biro gwedhi to ndik fweny ndik gimidwaro kuom Jehova Nyasaye ndiki mondo iket mondo oroda girone mondo onditi wuod nyakach giri ma wan go ka one ni andiko ni anadwaro mondo awe kongo ajiwo joma winja sani ni gimoro nego gitim gindik gima gidwaro ndikura ndika
ni an adwaro nyathina ni owe kong'o ndiki terne Jehova Nyasaye kone ruoth ni kabiro iri tabiro iri nikech gima dwaro kuom mondo itimne oda itimne nyathina kata nyithinda nitiere mier moko ma nyithindo duto madho kong'o gibiro giwacho ni onge wan mago ni watimo to onge gima konyogo society mora mora wach na moda wachi ajiwo joma winja ni wasome urundiko moro e Isaya 55 kare 6 kod kare 7 kende wach ni wacho wach moro moriere ni dwaru uru ruoth Nyasaye kapod kinde nitie minyalo yude go adier yuagne uru kapod en machiegni monyalo winji koro ji mondo dwar ruoth Nyasaye Nyasachwa ber an oloso osiepena kendo olosa maber erokamano jadolo fwane jomoko adek mondo koro walor jomoko adek kende adek sao inyisa ni sao oserumo adwa namosie osiepna mama Rispa Atieno Molete mano mama na nyaka nyo mama na tho en makoro rito dalano kaka mama kendo omako dalano maber sani en dala to gima dawachi ne jowinjo na jadolo amos mnaji akwayo amoso osiepna Moses Onditi ma wan go ka wudi nyakach amoso mama Bishop mama Agnes amoso Bishop Mara Archbishop Julius Amoke kod joruiru duto an kae pauni katiyo from Nairobi to Mombasa jo Kristo duto amoso gi joma winja duto amoso gi gibed kod kwe to gisom ndiko mamiyo gino mondo giyud Isaya 55 kara 6 kende gimany ruoth Nyasaye kapod kinde nitie kinde winyalo yudego jadolo ang'eyo ni sa ng'adowa to ang'eyo ni weche miwacho duche makawuono abro kelo kony kata bro timo gimaber e ngima mar janeno ne ng'ano mabende winjo neno mabende wan godo duche makawuono en wach mabende chando gwenge mang'eny mier mang'eny ute mang'eny anyuola mang'eny to mana ka waringo ir Nyasaye kinde ka kinde mok waol to gik moko bro bedo makare koro wakawo mana yoyo matin mondo wawinj weche manyien yo machuok mag migago kwa duogo to wadhi medo chwale nyaka rom kanyo saa biyo pa watieko chenro mar Injili Kalo jadolo Nyasaye mondo gwedhi kendo kuom kawo thuolo mari mar biro mondo ilos kodwa ka odiochieng' makawuono amen.